Odhiambo machielo nyakorom Gajwang' wakawo thuoloni mar wakie chendoni maro imore tarik 2 dwe manyien mar 6 kendo en geno marwa ni chako dweni manyien. Erokamano kuom Rambo TV mar weche manyien waikore makare mar nyisi mago motuche pacho ka gi pinje maoko. Mai dwe ma thotha koro ganda ng'iyo ni to piny biro chalo nade nikech mai dwe misome budget mabiro riembo piny Kenya higa mar 2024 2025 kama dhi timore mana e kor dweni. Omiyo paro mopogore opogore e weche mag chike mag omenda gin mago midhi twegi gi ahinya ka twak bende biro dok e wang'e od bura ka ing'iyo ni to wach mar budget midhi time higa ni biro bedo machal nade. Magi timore ka mbaka mag siasa omedo kwako pacho ka nyakorom Gajwang' jotelo mopogore opogore medo kwa siasa mare o Uganda ka nitie jogo mabende neno ka gimo dhi kelo pogruok. Wamiyi ler mar wach ni chendoni maro imore. Kopogore kod mano nyakorom gi weche mag arita bende wadhi mulo e weche manyien odhiambo ma kawuono kaachiel kod mag tuke bende. Omiyo kamoro amora ma intie ka ok waweyo oko mag thieth nyakorom gi. Kaito bende par nyakorom Gajwang' no ang'ini mago motuche gwengewa yan mago makaluwo mondo waketi ng'eyo kutendre gi mago motuche odiochieng' ma kawuono bende nyalo bedo thuolo mago kodwa mbaka live mar machoka ka pile na riadeka ocheno ka bende wantiere live e Facebook kata gi YouTube duto oloke pach nyakorom Gajwang'. Be thuolo keni ndik no mi wapachi chakruok nyaka giko machiegni nyakorom gi mokwongo wayud thuond weche. Kono nyisa ni miwa nyathi adwa nyathi okete kamano nami ugo kana abinyoro yawo dhoute nogo kifkul te odonje yot onere momako e ot. Familia mar nyako moro ma jagrade mar 6 mong'ere kaka Swina Wino manyande onegi bondo e county ma Siaya pod ywago ratiro e wi nekno ma itudo gi japuonj moro. Tafadhali nirudie tena, tafadhali sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya kabila. Jatend piny Kenya William Ruto koro josiasa makelo pogruok mag dhoudi e kinde magiloso gi jopiny. The sooner you diagnose and start treatment, the better it is for prevention. We encourage, however, all women to at least ensure in the first trimester they know their status. Kenya koro ikore ne chako pim mar tuo mar ayaki e yo manyien kochakre dwe mar 7. Machiegni nyakoromo gi be thuolo ma tudore kodwa kaka pile ka wachako weche manyien. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati machiegni. Nyakorom Gajwang' nyinga Lydia Okeyo. Wachawo gi mago mag siasa. Jatend piny Kenya William Ruto omedo jiwo achiel mar oganda kaka yor nyawo dongruok e pacho ka kendo medo kwedo siasa mar dhoudi. Okwa jotelo mathur ka mondo mi obed mabor gi siasa ma kamago. Ruto ne wuoyo e kar chung' od bura ma Kimilili e kaunti ma Bungoma kama oyuoro e nyasi mar lamo mano okelo kanyakla dinde mopogore opogore e imbo mar Kenya. Kama bende osingo medo nyayo dongruok e kaunti ma Bungoma koting'o koda ka gero paw ndeke ma Matulo. Ne en lamo mano bagi alap ma Amutala e kar chung' od bura ma Kimilili. Lamo mano kelo kanyakla dinde bura kendo no tele gi jatend piny Kenya William Ruto. Manandala achiel kende bang' telo ne oganda jo Kenya e nyasi mar madaraka e kaunti ma Bungoma. Jatend piny Kenya William Ruto tiyo kod thuolono mar jiwo achiel mar oganda kokwa jotelo ma pacho ka mondo mi obed mabor gi siasa mar dhoudi kod mago manyalo kelo pogruok e kind oganda. Nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda na naelewa siasa sana na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Nataka niwasihi, tafadhali nirudie tena, tafadhali sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya wa Kenya kwa misingi ya kabila. Kenya yetu hakuna mtu mkubwa, hakuna mtu mdogo. Sisi zote ni wa Kenya. Tupendane, tuheshimiane, tuachane na mambo ya kuzungumuza hii kabila yangu, hawa watu yangu. Kila mtu ni mtu wetu. We are one indivisible united country under God with one map, one flag, one national anthem.
Oseo jotelo maparo ni piny Kenya biro chopo kama tek, kowacho ni piny Kenya osea mabor kendo en kod geno mar medo bero piny Kenya. Wale wanaotutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele, hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome. The future of our nation is great. We are a great nation. We are a blessed country. Ruto medo singo jiwo dongruok e kaunti ma Bungoma gi counties mantiere imbo mar piny Kenya koreo koda katieko gedo mar paundeke Mamatulo, gedo kunde tiegruok kachiel gi loko chal mar apini e kaunti no. Tutaenda kuanzisha Technical Training College ya Webuye East siku hiyo ingine mimi nikikuja. Muweke pesa ya kununua tu shamba. Kuna shamba kidogo hapo mnaweza kupanua. Mimi nitajenga ile runway kubwa na nitajenga terminal mahali ukifika unaenda unakata tikiti unafanya nini bas. Ruto pojodak ma Bungoma kod mago manie imbo mar piny Kenya kuom kerosinani e chenro mag pur, kowacho ni ma osemiyo oganda jo Kenya bedo kod chiemo moromo kendo nengo mar chiemo bende osedok piny, ka bende omedo singo chiwo sir ne kembe sukari manie gwengego kama oting'o Nzoia gi mamoko. Nyinyi watu wa Bungoma, nyinyi ni watu wa maana sana. Mumezalisha chakula mkawa na ya kutosha mpaka mnanisaidia kulisha Wakenya wengine. Tukienda mbele, ile mfumo wa usimamizi tutaweka, ile leasing program tutaweka, ni ile itafanya mambo matatu. Ya kwanza, kulipa mkulima, akideliver miwa yake analipwa. Ya pili, walipe wakulima. Jatend piny ochomo piny mar Korea yore mag tich kama odhi goe koke moko kuom winjruoge mag ohala kod dongruok e kind piny Kenya kod piny mar Korea. Osuru Nyakura Mogi, jalup jatend piny Rigathi Gachagua omedo chwako dwaro mar ni oganda jomasawa mar Kenya obiro kanyakla. Gachagua manolose lamo e gwenge mag Buri e kaunti ma Meru okoni en owuon oyalo ng'uono kod winjruok mar oganda kata mago manogwenyore e yiero mokalo. Gachagua wacho ni oganda jomasawa nyalo mana nywako lwedo e jiwo ajenda mag dwaro ni dongruok mawuok kuom sirikal ochopo e gwenge makono. I've seen an argument yesterday, somebody arguing that for call of unity of our region we can be isolated. Why would anybody isolate us for being united? Why? How can unity be a bad thing? Is unity a bad thing? Unity is a good thing. I don't think anybody can say that because we are united, we should be isolated. I think that is very retrogressive talk. I have forgiven anybody who may have wronged me, and I've asked anybody I wronged to forgive me. Is there anything wrong with us forgiving one another? That is what we as practicing Christians, that we forgive one another. I don't know why anybody would have a problem if I forgive my brother, I forgive my sister. Hii maneno ya siasa is very temporary. We are the same people. I want to appeal to all leaders to embrace forgiveness. It's there in the Bible. I came into office a very bitter person, but through prayer, and I want to thank my wife, she prayed for me, and within 1 year, all the bitterness had gone. I was a healed person. And therefore, I have forgiven anybody who may have wronged me, and I've asked anybody I wronged to forgive me. Jakom komiti mar od bura marango budget kod chenro mag omenda Ndindi Nyoro omedo holo koyo kuom jochulo osuru bangango ni budget mar ikomenda mar 2024-2025 biro medo idho nyaka $4 trillion kowuok $3.14 manyocha osebedi ka ilieko. Isechoko kweth mag Azimio to medo chayo paro mar chik mar omenda magikoni medo hinyo jopiny masani pek mar uchumi osaso. Jafomora Olta Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Manaka odong jumbe ariyo to isomo budget mar ikomenda mar 2024-2025 e od bura. Jo Kenya medo bedo kod luoro matamre gi nono e wi pek mar ochumi. Magitimore ka jakom komiti od bura mochung' ne weche mag budget kod chenro mag omenda Ndindi Nyoro omedo olo koyo kuom jochulo osuru ma pacho ka bang' lero ni budget mar ikomenda mar 2024-2025 biro twenyo nyaka $4 trillion kowuok $3.14 trillion manyocho lieki. Na hiyo bajeti ilikuja kama iko 3.14 trillion, lakini najua tukipitisha hivi in the next 1 week or 2 itakuwa kama bajeti ya $4 trillion, kwa sababu tumekuwa tuna consultations mingi
na viongozi wa serikali, His Excellency the President akiongoza. Nyoro manie ni county Masamure gwenge mag Maralal e kanisa mar PCEA olero ni medruok mar budget obiro kaluwore kod dwaro mar medo kwan mag jotije serikal monywando nyaka jopuonj mag sekondar madundo junior school. Tumeongeza pesa ya elimu, na hiyo pesa ya elimu itakuwa kama 680 billion shillings. Ile pesa itaenda kwa elimu ya watoto wa Kenya, na hata ile budget ilitoka National Treasury tuliongea na president, na on top tukaongeza bilioni nyingine 5, na hiyo pesa tunapea TSC, na we want to reinvest that money on top of what came from the National Treasury. So it is over, I think it's over now close to 15 billion haswa ya kuajiri walimu wa JSS on PNP terms, na tumeweka pesa ya school feeding program, na kuanzia tumewapea bilioni 3. Ekindego jatend DAPK Eugene Wamalwa kod kweth mag jo od bura mag Azimio kaloso imbo mar Kenya e kanisa mar Pentecostal Harvest Church okone jo od bura mag Azimio mondo kwed paro mar chik mar omenda magikoni kumo japiny. Lazima nishukuru wabunge wenu waliosema no kwa mambo ya finance bill last year, na pia niwaombe mwaka huu tena, sababu finance bill 2024 hii ndio mbaya zaidi kuliko ile ya 2023. Wanaenda kuongeza bei kwa kila kitu. Azimio oywago pek mar ngima kendo seyo serikal kuom rem fuongo pek mar ngima kupogore kod medo suru. Kwa nyumba mambo ya mkate, vitu ya kawaida ziwe zero rated, tusiweke ushuru hapo. Hawa wako wanasema kwa finance bill 2024 ushuru unaenda 16, unatoka 0% kwa mkate na vitu mnatumia kwa nyumba zenu, unaenda 16%. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Obila ma Kasarani pedho jariemb nyamburko moro mane omakie video kamonjo obila marito apaya e Jackson ma Mirema e apaya ma Kamiti Road. Achijno matipo ne omako kamonjo obila no gi ngum kod gwech poko maki kod obila manyaka sani manye. Jopiny manodonjore mar lawe e kinde mane ogo obila no. Report mar obila lero ni jariembo no neri kodo lokona kama chiko koyie kendo mane momiyo obila no chunge mar kaone okang'. Obila no nodonjo e nyamburko mare kendo miye chik ni oriemb nyamburko mare nyaka tisend obila. Kata kamano ilero ni jago no ne owuodho pand lweny kendo icho godo obila no. Ne omedo lawe gi ngum kod gwech kata bang' obila no wuok e nyamburko mare. Achich machielo mane nitiere kod dereba no to sani osemake. Koromo gin timbe ma paroni kaber to jo mede ket nonro malong'o mondo yange ni onge gima ber ka jo ketho chik nyadiriyo kata koponi ng'ato kosoni kata kinyiewo moro kuny bed ni koro in bende iche bera ka itieke kaluwore kod yore mag chik nyakoromogi. Thoth ne ji ohero neno ni obila ema tiyo marach gi teko mane lwet, kata kamano hapa ni samoro wan bende wadhiro gi ahinya jobati. Penjo ni samoro de bodni obila ni kata nyawadgi moro ni nitiere machiegni to ne kata gi gimoro machalo kaka gir lweny moro to samoro ni nyalo poka gimachiele manowuoke, koro waduto te wanyalo hoyo mirima kik mirima kaw kodi okang' machielo ma samoro nyalo miyo hinyruok bedie. Odhi mbele nyakoro mgajwango obila more sub county ma Sunawa Este county ma Migori no chielore gi magina motho e otieno ma piny Orugodo kawuono. Obila no ma oyangi nyinge kaka Gibson Omari ma jahigni 31 yangore ni ne onegore e nyim min ode kod nyithinde e kar saa 9:30 mar otieno. Komanda mar obila manyatike Dorothy Migarusha wacho ni obila no nyorik timo patrol ka en kanyakla kod jowetene mamoko e seche manyo kwayo thuolo mar dok e ode ma ochuo timo masira makamano. Tendo obila lero ni nonro mar gidhi nyime mar yango gima dine mi obila no onegre e nyim joode kod jaode kod nyithinde. Njia ya kujipiga risasi
na ni kitendo ambacho kilitokea mwendo ya saa 9:30 usiku. Walikuwa kwa doria ya kawaida ya patrol, ambapo aliomba ruhusa kwa mwenzake, akamwambia kwamba kuna jambo la dharura imetokea kwa nyumba, angependa apitie aone kama ni nini asuluhisha, alafu endelee na hiyo patrol. So mwenzake akiwa na mngojea, akasikia mlio ya risasi kwa ikitokea. So kama kawaida, ile mwenzake alichukua cover kwanza asikie kama kutanyamaza, ndio aende kuangalia kulikuwa na jambo gani. Wakati alifika, alibisha na akafunguliwa na mke wa marehemu, akamweleza kwamba yeye alimpigia tu mume wake, akamwambia ni vizuri token zimeisha, na alikuwa anamuomba kama anaweza nunua token kwa sababu labda kulikuwa na shida kwa jumba yenye alikuwa anataka kuangalia, ama ni vile Kenya Power pia walikuwa wametoa notice kwamba huenda huduma za token zitakuwa unavailable. Sijui kama alikasirika na hayo mambo, ndio akaamua kujitoa uhai. Wakati ofisa walipata kama bado anapumua, hajakata roho, akaitana station, wakaleta gari, akakimbizwa hospitali ya Life Care hapa Migori, na madaktari wale walikuwa wako kazini walimshughulikia haraka kumpea huduma ya kwanza, lakini aliaga akiwa na hudumiwa. Ko Migori nyakore mogodhi sia riwruoge mag joked ne ratich oganda e kaunti ma Siaya wuok oko mar kwedo nek ma coach mar Swin Awino, japuonjre manotimo penj mar grade mar 6 e sikund primar ma Milenga, kendo winjo bedi ne odonje junior sekondar ma Mitiro mayudore e Bondo e kaunti ma Siaya. Kaluwore kod obila, chich maduong' e nek mar Swin oseyangi kaka George Adede, ma en japuonj e skund primar ma Mitiro, ma nyaka sani odinne e od ang'ech e boma ma Siaya, ka koro jokanyo mag riwruogego koro kwa obila mondo mi oru timo nonro mondo mi anyuola mar Swin oyud ratiro margi. E par jaduong' Peter Odhiambo e gweng' ma Milenga mayudore Bondo e kaunti ma Siaya, lit kod kuyo miyo chuny anyuola omoko kaluwore kod tho mar Swin Awino, nyako mosedak kod waygi kuom thuolo mar higni 6 nyaka nowit jonyuol ne duto. Nyithind kaka nyathina, koro kane waygi obiro kode koa loka, koro nakone ama nyathina, koro an gi nyira, koro kwano ni an gi nyira 2, koro lalne ma koro chuogo kama koro thoeni, kanyocha winjo ni nanindo kae, to wuoda miluongo Otieno no nobiro, min ne nyiedho, to kone min mare ni japuonj onego Swin. Kaluwore kod Mary Adhiambo ma en waygi mosenindo, Swin nowuok pacho tarik 14 dwe mar adek, kendo onge ng'at moro amora mane ni kod muya maling'ling' e wi kama dibed ni ne odhiye. Kata kamano, gikone to noyang ni rawerano nowito ngimane e yo magalagala. Ka koro ncha romo dwe mar adek tarik kendo 14 ema nadhi Milenga school kao nets, to kana biro kana we Swin dala ka aduogo yoro Swin onge. Apenyo ni Swin odhi kanyi, jaduong' nawe dhot ka, to Swin odhi kanyi, ni en be onene ga kanyi. Mano e kaka Swin odhi kamano. Mos OCS ne timoga uchunguzi kien owuon. Noyudo ni japuonj otero Swin ng'iya, koro nyisa ni miwa nyathi, adwa nyathi, okete kamano. Nami ugo. Kana abinyore yawo dhoute nogo kifkul te, odonje e ot. Onere momako e ot kanyo. Wadwa nyathi, nowuok kod jogi motero e rangae, kama ne onege nyathi, kama nokete nyathicha, muumo gi yugi. Koro nadwara chieng'no nokoyuda, to gocho ni wuoda ma Otieno. Ni idhi kori mama uni mos. Ogocho ni chief, ni japuonjo nego nyathicha. E kinde no OCPD ma Bondo Robert Aboki ogolo ote mayango achich mar nek mar Swin kaka George Adede, ma en japuonj e sikund primar ma Mitiro. Huyo mama na msichana wakuja mpaka kituo ya polisi ya Bondo, wakapiga report, tukaanza uchunguzi, tukamfungulia mashtaka ya development, na ndiposa tukaanza kumkamata na kumpeleka kotini na akastakiwa kwa hiyo dhuluma ya kudhulumu mtoto wa miaka 16. Kukiwa kesi inaendelea, alipewa pondi na koti, na kiwa nje tena akatafuta msichana akamtorosha kwao, akaenda kumficha mahali ingine inaitwa Ngia. Tukamtafuta yumsukiwa, tukampata. Baada ya kumhoji ndio mwenyewe aliweza kufafanua ya kwamba, na akasema kweli alichukua msichana na akamficha, lakini bahati mbaya alikuwa amemuua
na akapeleka kumficha msituni. Kaluwore kod nek makoch makamano, moko kuom jokeno ne ratich oganda e kaunti ma Siaya koro wuok oko mar chung' kod anyuola mar Swin kendo neno ni giyudo ratichgi. To sani bende warango ni japuonj bobet gi access to justice nikech obodhi e court. To bende wadwaro ni nyathini bende kaka ng'amo othoni bende nego bed yud hakine kata kotho. Mondo kik nyathi athia moro bendo kaw kama manegi to onge gimiwacho. E sechego MCA mogwel mochung'ne wakeni kod rawere matindo Dorothy Oinga okwayo tend kaunti ma Siaya komakore kod piny owacho mamalo mar chuko kuonde reso nyithindo maruch ratechgi kata rescue centers, mowacho ni onge kaunti no gino machuno nyithindogo mondo dag ganyuondgi kuonde ma inyalo roche ratechgi. Kaka Women Caucus ma Siaya wasebedo kwa push agenda mondo wabed gi MOU gi national government mondo wabed gi a center, rescue center ma nyithindwa gi eki mayudo chandruok e gwenge mopogre nyalo betie ka gibedo protected ka cases gi iluwo. Adwa kwayo geyo makende ni mondo gitem timo piyo process ni endi mondo nyithindwa gi eki manyalo bedo ni rango kama ginyalo resre in the name of rescue center. Kaluwore kod tho mar Swin Awino e yo magalagala, anyuola mare kaachiel kod jokeno ne ratich oganda ma Siaya ni kod geno ni ratiro biro yudore ka otiek burano manyaka sani ochwal e doho. George Bati, Ramogi TV. Kan pare kod achiel nyakoro mga jwang bang sadek mar otieno chendo eno imorero kamano kuom kete mana ka Ramogi TV no asingo kawo pach kapok akawo yo mokwongo. George Bati. Kaka ne wasingo no nyakoro mogi adani mondo wakawe paro mokari adeka mag jok mamire ndiko kendo nyiso ni gin kodwa achiel kachiel Pastor George mar Rodi Jesus Fellowship kaachiel kod Pastor Elizabeth mar Bongo Full Gospel Law Church mane gwenge mag Homa Bay kocha kaachiel gi Madam Vida mar Nyalkinyi Primary. Giduto te giwacho ni gineno kendo gimor gi weche manyien, giwacho ni kinde duto mondo ji omed mana bedo kamoro achiel kaachiel kod bende neno ni ichwang'. Wacho ni ichwang' en gima nyalo kelo masira, koro ji obed ka joma hoyo ichwang' koponi omako gi. Ochieng' Omwa bende wacho ni entiere kodwa ka entiere Kisumo kocha, omor ahinya gi weche manyien mag Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Kasto Rolex kowuok piny Pany Komolo wacho ni piny Kenya dwaro mana lamo, bishops owuok oko te mondo gidonje e lamo nikech kama koro chope ni koro dwaro ni mondo mi lamo motuere. Bati Mosnia Lydia ubeyo na sana Ramogi TV wang jowi mara kane numa okasuka ta matin Nyasaye mondo medu ndalo mang'eny ahinya. Madiluongo ni Oyanga Felix Mapala wacho kamano. Erokamano Oyanga ka intiere Pala. Odongo Keli Joma kantiere Kadongo Kabono en bende wacho ni gineno malera ahinya ga anyuola duto mar joka Onyinge e thuolo ni mabende pod giywago tho kendo gichano kopo mar mosenindo Reverend Michael Lolo mar amenchanen Deputy General Superintendent mar kanisa mar PAG Nyanza Region. Mar Nyasaye ochwiny gi kaachiel kod jo kanisa duto e kinde ni magin koda masira. Kete mana kanyo kendo Ramogi tucha gi weche manyien makare. Mano iluongo ni Enos Anguka wuoda Asembo kantiere Bombolulu Mombasa. Japuonj no otimo marach. Faith Mzomo wacho ni happy new month Bati. Wacho na nyisi kamano. Akao. Haya, nyakoro mwajangu kapok wadhi mbelano ka Monica Kumu to wacho ni jogo motimo tim mag nek go uwinjo bed ni timo ikawo negi okang' mowinjore mar chik. Kaeto wacho ni justice uwinjo bed ni iketo kendo tiyo makare ne jogo mabende okaw ngima. Wacho ni Kenya ka ema ng'ato inego to imake kaeto bang'e yudo ka gima tin kende motim kendo gima duong' uwinjo bed ni timo kotim. Koro wacho no yie oluwe chik kotendre kod nek makamaga. Eno bende jaro soja. Mano iluongo ni Chief mar Gor Mahia Kogalo wacho ni entiere State House mar Gor Kogalo ma Nairobi. Omora ahinya gi weche manyien mag goimore. Vitalis Ochieng wuod game kara riuto wacho ni to kara pesa mano okelnwa kowuok oko kara ni kanye ma ok landnwa ni weche mang'eny emonyiswa mondo mi waore wabed gi kweto. Ere pesa moro mano okelnwa koya loka beda mos podi yaw boxi donge jojo ogunde mag miche podi yaw gi mos jiderito ni olore gi pesa kuok Amerika. Okay, Lydia neno ka Brighton Waringa mano nyar Kodera bende wacho ni wayo makare entiere kama iluongo ni Ongata Rongai Nairobi. Wacho ni amora ahinya kaka okelo weche manyien kendo miyo waneno gik matimore kinde duto te Ramogi TV namba 1.
Neno bende otemoya irifei lavi mano kanyo mar Big Knife restaurant wacho ni kata gini tich kamano to gikete manera mogitivi. Mama Sonko Mikae Kilo keneni kanyo wacho ni seche kin kendo in kanyo gi wuon paro iluongo ni Kevin Adada kae to iwacho ni untiere kod bende Alois Soja Holanda mana ya Gwasi wacho ni mora hinya gi chenro. Hano bende ote mara mwalimu Jal gi mwalimu Bernard kagintiere e gwengo mag Migori giwacho ni gimora hinya gi chenro kata kamano gikwedo mokalo wach mar nek mar nyathi school maja grade mara 6. Nendo bende ote kanyo moora gi Zonia wacho ni omora hinya gi chenro kendo seche kin kaka pile. Nancy Osodo wacho ni wuoro nek mar obila ma onege Migori moka ngimane Migori County. Fei Nyar Okinyo wacho ni embe en kanyo kaene gwengego mag Rodi gi men piny kachiel gi George Mowad gi Mashem Koz. Haya mato ja Amerika iwacho ni intiere kodwa sani to intie mbitaru singaro kama konkreta mogi TV wayo matinya kwa mga juang kata kamano George Bati kaudo go porwan gi matho inya kora mogi omiyo kik dhi mabor ma en oimore. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Minadai wote twenda hivi Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Attention, Jaluo Maja Kisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa mani rembwa. Osebedo gi nyapar kod abich mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo class mamalo ne BB Band mar Johnny Junior. Asante mashabiki wetu wani. Yeso tarika boro dwe mara ucheli ganiendi yore teko uok Ugenya si ai pacho nyaka Mombasa na Mchumbi. Ochomo Carnival Grounds Nairobi Tir. Kisumu Mombasa Nairobi City Mogimba. Kocha kuresa par kod ariyo mamidhiambo nyaka che. Ramogi FM, Ramogi TV kachiel koda BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live. Mwana mboka Johnny Junior dhi muocho ngulu kanyo gi nyadhi ma Jaluo mamalo kanyakla kod pija Emma Jalamo. Otiko en mana silinga lufario regular VIP 5,000 to nyadhi ma Jaluo en mana 10k pocket change. Julendo mag Ramogi TV, Ramogi FM kachiel koda Royal Media Family te mideo biro kanyo gi nyadhi mapek. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Sisi na nyinyi tutabaki pamoja. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Machiegni kendo nyakoronga juang chendo eno imore wadhi mbele gi mi weche manyien. Bangdo Masiaya mochung'ne weche aluora. Chungo kambi mar Amlight mosebedo ka kunyo mula e gweng Maramba. Moko kuom jotije kambi no koro ko jatend migawo mar mwandu mikunyo Bolo Salim Vuria mondo mi odonjre wachno mar neno ni kambi no odok e chenro mage mapile. Kotelo kod Barako Chieng jotelo go oyuago rochruok arita e gwenge Maramba. Magi wacho ni obiro
kaluwore kod onge mar tije kind rowere mane owito tijegi e kambino. Gidwani jatend migawo mar mwandu ma ikunye buolo Salim Vuria resgi maneno ni ngimagi ok omedo rochore kaluwore kod okang' mar chungo tije mag kambino. Giluwo ni ngimagi ne oyiengore e kambino kendo chunge tich dhi miyo chenro mathoth chung'. Awakwayo sirikal mamalo. Awakwayo minister mochung'ne kunyo Goldi. Awakwayo sirikal masiaya. Ni ka giyie to giyawnwa tijni e yo mapiyo. E sama yudo ni ochung Amlight ni, tiro ni nitie kambe mabende nie gweng' karkani, mabende tiyo gi the same things mwatiyogo, bende ndiko ji. Gito koro gidhi nyime gi tich, to wan to iyudo ni sama ochungwa to chungwa gi gima onge gima wende wach ma ng'ato dimake ni kambi ochung' nikech gima kama. Nyithindwa ni kod thagruok maduong' kabisa nikech nyithindo gi koro onge gima giyudi kama gitiye. Emomiyo akwayo sirikal ni mondo koyie to yawnwa kambini mondo nyithindo yud konyruok, mondo kata an ayud konyruok. An onge ng'ama konya, kambini ema nyocha gedo kuome ni biro konya. Koro akwayo rengo, kourengo biro winja no rengo yie mondo yawnwa kambini mondo ti ine sirikal mwarango wang'e man Siaya ka. Kata mana MC marwa pok ochoke nyithindo moko yondike county kan itiyonwa, kata bunge pok wane okawo nyithindo karo kaka North Ramba kan odhi tich, to kambi manyondikonwa nyithindo wapok olori apoya. Omiyo an gi kwayo mara kwayo mbunge marwa no ne giumiyo loro kambini to kama machielo tiyo. Koro moge wadhi nyime. Piny Kenya ogoyo okang' e pim mar tuo mar ayaki chakre dwe mar 7 higani. Ute thieth duto ma pacho ka biro chako pimo kod kit pim 3 eka puodh ng'ato kaka jal mani kod tuo mar ayaki. Kaka Judith Omondi lerono, nonro ma osebed ka itimo kata oyango ni okenge 2 mag pim ma osebed ka itiyo godo kendo yango godo tuono mag ayaki ok chopie dwaro kod rang'iny mar duol matayo thieth e pacho ka piny mangima World Health Organization. Koe masin mar pim machon ma itiyogo e okenge 2 ma dho ngere dendo ni two-test algorithm nyaka e masin manyien ma Kenya chako tiyogo chakre dwe mar 7. Masin manyien ne opuodhi bang' nonro ma osebed ka itimo e pacho ka kod riwruoge mag thieth ma opogore. Dwaro mar duol matayo thieth e piny mangima WHO en ni mondo ng'ato yang kaka jal man kod tuo mar ayaki kendo winjo chak ketie yedhe magayo kute mag ayaki, nyaka duoko mag pim yang ni 99% mag rembe ni kod kute mag ayaki. Kata kamano masinde mag pim ma itiyogo sani kaluwore kod duoko mag nonro mane otim ok ochopie rang'iny madwarore kod WHO ma en 99%. Kaluwore gi nonro ni, duoko mar riwruoge 3 ne ok ogolo duoko machalre e wi remo mane opim. Riwruok achiel ne oyudo duoko mar 99.5, machielo 99.5, kama ogik to nogolo duoko mar 98%. Masinde manyien ma owinjo chak tich osepim kendo koro idhi tigo e okenge 3 eka yang jatuo kaka jal man kod kute mag ayaki kendo nego ketie yedhe magayo rateke mag kute mag ayaki. Test the client with TrinScreen. If TrinScreen is negative, you will report as negative. Positive client who is supposed to be subjected to the second test. Status of clients to be determined as positive, it has to be tested with 3 kits. As I was talking about the guidance from WHO, it guides that we need to maintain PPV at 99% and above. Kata kamano penjo mathoth osewuok e wi chal mar jotuo mane opim kod masin machon to nyaka sani osebedo katiyo kod yedhe magayo kute mag ayaki poni dhi pim gi kendo gi masinde manyien. Gino ma jolonyo koni ok dhi timore kendo jo Kenya gi biro dhi nyime kod tiyo gi yath. Should the person who is HIV positive and on treatment then be retested, and the guidance is no. So there's very clear guidance on what happens with regard to those who already know their status, expecting retesting for those on treatment, and we do not expect to redetermine the level of progress for the country. Piny Kenya geto tieko landruok mar ayaki e pacho ka kochopo higa mar 2030 ka ayaki e kind nyithindo to gigeto tieko kochopo higa mar 2027. Chenro mar timo pim ne mine mayach kod nyithindo nyaka chop higni 2 ibiro tim diboro kendo ikwayo jochiw thieth kod mine mondo luw chenro ni. The 8 tests cover both the pregnancy, labor and postnatal period for prevention of mother-to-child transmission, and the intention is to apply a public health approach for early timely diagnosis, because the sooner you diagnose and start treatment, the better it is for prevention.
We encourage, however, all women to at least ensure in the first trimester they know their status. This has the best chance of preventing mother-to-child transmission because it allows treatment to be applied and suppression of the virus to happen before the child is born. Kit pimo manyien ni bende ni kod lony manyalo pimo tuo mar nyach mar syphilis kachiel gi ayaki okang' achiel, pim makinde mathoth ochuno ni mine mayach. Piny owacho oseyango kendo keto counties e okenge 5 ma ibiro tigo e dari e kit pim machon nyaka e manyien. Kata kamano pimo jotuo sani ok owinjo chung' nyaka chop kama idarie. Okwa ute thieth mondo mi odhi nyime gi tiyo kod masin manyachon. Judith Omondi, Ramogi TV. Jogo mayande oseyango ni gichango bang' yudo thieth mar kansa koro kwa mondo kik galre e udi kaluwore ni pod ginyalo gamo tuono mar kansa. Iparo negi mondo gidhi nyime gi limo ute mag thieth kendo nono chal margi kinde ka kinde. E kinde nyasi mar odiochieng' jiwo lwenj kedo kod tuo mar kansa, riwruoge ma jiwo lwenj kedo gi kansa e kaunti ma Kisumu okwayo piny owacho mar kaunti no kod mano mamalo mondo mi otiek gero kar thieth mar kansa ma yande kaunti no osingo mar gero to nyaka sani chenro go pod okwamo. Bende giywago midhiero mar akwede e kind anyuola ka koro gidwaro ni mondo land ne oganda ni tuo mar kansa ok en juok kata chira. Bonyisi ni kansa oserumo e dendi, ok onego bed ni ibet abete ot koro ni inonyisi ni kuo. Bed kibiro e klinik mondo daktache neni yudo kaka idhi en gima important sana. Cancers mwaneno ma common sana gin 5. Mokwongo en kansa miluongo ni cervical cancer, en kansa mar mine sana gi kar nyuol. Kasto wan gi kansa mar thuno ma iluongo ni breast cancer. Ma waneno mine mang'eny man gi breast cancer but joma wuoyi bende nitiere moko mabiro nwa gi breast cancer. To nitie kendo kansa mar 3 miluongo ni esophageal cancer, en kansa mar duol ma mostly waneno joma mine gi joma wuoyi bende biro kodo. Gi kansa miluongo ni prostate cancer mar duong' ma bende waneno. Yath kata sunyuko bedo maonge ma bedo mapek ahinya. To gi kuonde mathieth man mabor kaka Jaramogi ka waonge gi radiotherapy, wan mana gi chemotherapy. Koro chuno jatuo ni mondo owuoth mabor. Ng'ama nigi tuo mar kansa dwaro kwe mang'eny mar chuny gi mar paro. Environment ne modakie oromo losne kwe, oromo miye geno. We really wish that we can get support, financial support, one from the national government, so that we can complete this cancer center. Wasuru Nyakwamogi, nok mag lope en achiel kuom ohinga ne thoth rowere mani kod dwaro mar donjo e chenro mag pur e yor ohala. Kaluwore ni thothgi kod esa puothe ma gichwe gi pur to onge winjruok malong'o e kindgi kod weg lopego. Ma osego chuny rawere donje sekta mar pur. Midhiero ma kama koro nyalo rumo kendo kelo fungruok ne rowere kod mine matindo madonjo e chenro mag pur e kaunti ma Homa Bay bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho loso bok moyiedhi mar timo winjruok e yor andike e kind weg lope kod joma kod esa lopego. Jafwamb marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich nitiere kod ler mathoth. Pur en achiel kuom sectors mondiko oganda mathoth mayudo konyruok margi kaluwore kod chenro mag pur mopogore magitimo. Kata kamano pek magin go ahinya to rowere manitie sekta mar pur en ok mag lope machunogi mondo gikodesa puothe magipuro mabende ok osebedo negi mayot e yor kedo gi midhiero ni. Riwruok mok mar piny owacho maongere ne practical action koro loso oboke mar timo winjruok e kind wuon puodho gi ng'ama nyiewo lo kata land leasing document mar reso rowere kaunti ni magisiro kaluwore gi lal magiyudo bang' kodesa lope maonge winjruok e yor andika. King'iyo to kaka wan ga lot, an gi spinach, an go suga. To gina yudo kech lobni akodesa go kuom higni 5. Koro anno ka process ni ober nikech wadhi obedo piny gi wuon lo, wawinjore ka chief obedo, an gi witnesses na 3, embe en gi witnesses na 3, chief bende nigi witnesses gede mamage, maland no assign to winjore terms and condition. Kaka na kodesa puodho ne wuon lobni eno nyalo mana kalo kaka jakal wang'ayo. Onge teko mar biro puodho ni mar biro ng'owo mar biro wuoyo.
Chenro makamano bende koro miyo teko mine mapod tindo ma migawono sire chenro mag pur ka giywak ni weg puothe moko ma gipuro osebedo ka lokore negi ka onge winjruok malong'o ma oketi. Ber mar winjruok gi mane practical onyisowa, inyalo yudo ni wawinjore gi wuon puodho to chien kocha cha onyalo ng'adi kapok itieko ang'owa season nino. To sani to practical action onyisowa yo wanyalo dhi ndikore ka chief kata ka advocate. Giwacho ni bedo ni oboke makamano sani koro gitiyogo e kinde ma gikodesa puothe ma gipuro osemiyo gi teko mar bedo kod lope ma ginyalo puro kothe ma gidwaro. Wasebedo ka wapuro to ne wapuro ka waonge gimoro ni land lease. Ne miwa tich matek kabisa nikech samoro iwuoyo gi ng'ato mikodesa kod puodho moyie ni ami for duration machalo kama. To kogik to chako dhi olokore once to neno kichako yudo ni chako harvest maber. Onyalo kata lokore kapok gige ni gigolo. Apisa riwruok mar Practical Action Linda Owako wacho ni ne gibiro kod paro makamano bang'e yudo ka rowere kod mine mag siro e chenro mag pur yudo lal maduong' nikech moko kuom weg puothe lokore. Samoko yudo ka farmer moro lease puodho for 1 whole year. Tiyudo ni farmers gi lokore, joma no lease ne our farmers puodho gi lokore nikech gineno ka joma tindo gi tiyo maber kabisa kendo pesa ma giloso ber kabisa. Koro yudo ka jogi lokore ma chak kaw puodho kendo. Koro yudo ka joma puro gi dhi gi lal mang'eny. Migawo mar pur e sirkand kaunti ma Homa Bay bende wacho ni chenro no biro miyo rowere mathoth mijing'o mar donjo e chenro mag pur. Kaka wang'eyo yudhe onge gi puodho manyalo puro nikech wuonegi samoro ok migi puothe. Koro practical action no okawo chenro mar loso document mwaluongo gi kizungu ni land lease document. Document ni konyo yudhewa mondo koro giyud kaka ginyalo puro ka gindikore gi jok manigi puothe mondo seche ma gipuro to giyud thuolo malach ma ginyalo bedo e puothegi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abeto kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza.
Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Nyathina, madam, en gima ber ahinya ni inireso nyathini. Ko kama ni ng'eni dhako ni do kwale kawuono. Ok en minwa. Samaira en minwa. To kendo babwa nowacho naniya. Minwa rwakoga stadi machal gi magi. Dawe karan. Ano kadwa ng'eyo ni en ang'o mabiro timre. In gi Sarab nyakuri warus. To ka wachako wuoyo wach merno, en olala mana kaka en nolal higni 5 mokalo. In ang'o momiyo in niketo nyathina mabor koda. En ang'o momiyo niketo seher mabor koda. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Machiegni nyakoro mokikoro wadonjo weche mag tuke kama tuke mag sekunde sekondar tamar ariyo moting'o tuke mag adhula, volleyball, netball, rugby, jotugo kon abiriyo koni gi koni e kind tuke mamoko dhi nyime rang'iny mar sub-county e pacho ka e sub-county ma Nyakach tuke go nobagi sikund sekondar ma Urudi. Tim adhula mar Ramula biro rakore gi tim mar Akwara nus finals bang' Ramula rodho Miriu gonde 2 kuom nono ka tim mar Uradi bende koro biro rakore gi tim mar Olembe bang' Uradi loyo tim mar Ragen kokalo e opia choma ka Olembo noloro Ragunga gonde 2 kuom 0. Nyakach kinde duto ng'ere gi weche mag tuke mag adhula kama bende thuolo maber ma jokanyo e sekta mag tuke adhula okelo riwruoge kaka mano mar Eric Okeyo Foundation tiyo gi thuoloni mar jiwo weche mag tuke alworano. Finals ibiro bagi chieng' tich abich gi ngeso mabiro. Sane talent pays. That is why we really have to look at talent in particular. Talent pays now, and any support towards promoting talent that can assist the ministry get the best out of our students. Manegi madwar. Wan gi tuke centers ang'wen, 4 divisions in Nyakach sub-county. Ne wan lower Nyakach ne nitiere Ragen, ne Plateau East ne Nyabondo, Plateau West Body, Lakers ne ni Sang'oro. Nyakach osegolo timbe maber. Kaka Nyakach Girls wasedhi East Africa. Kendo Chapa Dimba nuneno ka giloyo. Kendo gitimo maber volleyball, kendo gitimo maber netball. Chien kacha cha Turgem ne timo maber kendo ne gikawo East African title. Tim Kenya matugo tuke mag rugby jotugo 7 koni gi koni. Shujaa oduoge tuke madongo mag rugby bang' loyo tim mar German points 3-3 kuom 15. Kenya possession. Onyala has it. And here is the charge from Uno. He has left them trailing in his way.